Riwruok matayo tuke mag adhula e pacho ka FKF oriwore gi kambi mar Royal Media Services ne chenro mar tiego johera mag adhula e wi yore mag nyayo kwe kendo rito pap e kinde ma gineno opira ahinya to e sani ma piem mag CHAN ibago e pacho ka. Kaka achiel kuom yore mag gayo dhungruok e alap ma Kasarani, FKF oketo kuonde mibiro ketie televishen ne jogo ma ok bi yudo otiko mag donjo e pap mar neno piche mabiro kaka madhi bedo e kind Kenya gi Zambia chieng' Jumapil e alap ma Kasarani. Magi timore tok riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF goyo Kenya fwai mar omenda maromo siling milion 10.5 koriw tok dhi ataro gi chike mar riwruogno e kinde tuke mag Kenya gi Morocco, Angola kod DR Congo. Kenya walikuwa na ile tamaa sana ya kuona mpira na performance ya Harambee Stars imevutia sana mashabiki wengi na haswa kuja katika stadium kuwatch zile games live, na unfortunately katika hiyo harakati za kuleta mashabiki katika uwanja walikuja wengi zaidi na wengine hawakuwa na matikiti, so tumepata shida kubwa zaidi kwa sababu wengi wao waliweza kuleta vurugu kidogo, wakavunja zile mageti na tumepata sanctions kutoka kwa CAF. Na madhumuni yetu kubwa saa hii ama ile our big intention objective na hizi roadshow ni kuhakikisha ya kwamba tumehamasisha mashabiki na Wakenya kwa jumla ya kwamba zile consequences ama ile adhabu tunaweza kupata kutoka kwa CAF itaweza kuharibia national team na pia ikaturegesha nyuma kama FKF. Fan zones zitakuwa na screens kubwa, zitakuwa na sound, kutakuwa na wachukuzi pale, watu watakuwa wanaweza kuwauzia bidhaa tofauti tofauti kama chakula and so on and so forth. Kwa hivyo ni mali ya Wakenya kujumuika na kusherekea national team. Kwa hivyo jitokezeni kwa wingi katika zile fan zone, lakini kama hauna tikiti, tafadhali tafadhali usije katika stadium, kwa sababu utaletea Kenya shida, utaletea federation shida na utaletea Harambee Stars shida.